Machiegni kenda anyuola moro mawuok Kitungi e wod Manguni kar chung'od bura ma Mwingi lito mako chunygi bang' wuodgi achiel kende nyochiel kod magina e boma ma Mlolongo chieng' tich ariyo e kinde ng'anyo mar kwedo tend piny owacho. Sami Mwandiko ma jahigni 27 nochiel kod magina but ode thuolo machuok kende bang' tero jatende paw ndeke ma JKIA. Anyuola ne lero ni wuodgi nosedak Nairobi e kinde machuok mokrom ne dwe achiel bang' yudo tij riembo, kendo gimedo ni gin kod kuyo ahinya bang' tho wuodgi manoken achiel kuom jong'anyo, kendo ne en ringo mana kar chopo ot mondo rit jaode mane tuo bang' keny margi mar dweche 3 kende. Monica Mwandiko ma en min wuoyi wacho ni chi wuode nogocho ne kanyise ni Sami ok oduogo e ot to simbe mar ong'we yamo ok yudre. Nikapigiwa na bibi yake simu hakuwa amefika kwa nyumba na tukangojea kupiga simu, tukaendelea kupiga simu usiku wote mpaka asubuhi, na tukaendelea kupiga simu akiwa mteja patikani. Alipatikana Wednesday, Thursday na ndio alipatikana kwa City Mortuary akiwa amepiga kisasi na akauawa. Hiyo kifo nilipata kwa mshtuko sana, kwa maana huyo mtoto alikuwa tegemeo kwa familia, alikuwa tegemeo kwa area, na alikuwa ameanza kutengeneza mboma. Ameoa tu juzi, hakumaliza miezi 6. Na ndio alipatana na huo mkaza. Na yeye hakuwa kwa maandamano, alikuwa ametoka kazini, alikuwa anaenda nyumbani. Kwa hivyo yangu ni kwamba naomba serikali ishughulikie, sheria ichukue mkondo wake, huyo mtoto apate fidia.